Kata obedo ni oganda makwar ne owuok oko e counties mopogore mar golo pachgi ewi paro mar dwaro thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, moko kuom jopiny e counties mamoko to ne jong'anyo ne chenrono. Kaka jafwambo marwa George Aoko lero, moko kuom jopiny koni ne ok gineno tiende yuoro e chenro ma kamano, ka mamoko to seyo jotendgi kuom rem chiwonegi ote ma kamano. Ma en hall ma Mwatate e kaunti ma Taita Taveta. Kae ne wayudo mana dhano kidam kidam, ka kombe mane nono ne en ranyisi ni thoth jopiny ne ong'anyo ne chenro mar golo pachgi ewi dwaro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Moko kuom jogo mane waloso godo ne okoni ok gine tiende yuoro e chenro ma kamago, ka mamoko to ne okoni ne gionge kod lipot ewi chenro no. Tumeona kwamba viongozi wetu wa Taita Taveta Mwatate wametubwaga kwa sababu hatukuwa na information yote. Hata hii information tumeanza kuipata kwa kupitia maeneo mengine. Kama mimi nimepata hii information kwa mtu ambaye ako Thika, ndio amepiga simu kwa mama mwingine hapa town, tulikuwa hotelini, ndio hapo ikafanya nini, akaelezewa, akaambiwa nyinyi hamna hiyo information, akasema sisi hatuna information yote. Mimi kudhibitisha kwangu nimekuja hapa mahali mkutano ungekuweko na hakuna watu. Jopiny mathoth bende ne ong'anyo ne romo mane obagi e kaunti ma Nakuru kaachiel kod Narok ka ywakgi maduong' en ni piny owacho ne ok oketo chenro mag wuoth ne jogo mane dhi yuoro e romono. Ninashangaa sana kwa sababu tumeambiwa tutoe maoni yetu kama Moro. Tukitoa maoni kama Moro tuende Nakuru ni pesa tunaumisa, ambao Ruto amemaliza pesa Kenya hakuna. Kwa hivyo ile kitu tunaomba ama ile maoni tunatoa ni kutoa kwa hii serikali. Ikiwa wataenda nyumbani, walichaguliwa tikiti ikiwa moja, picha ilikuwa mbili, tukapenda hiyo picha tukawachagua. Sasa tunaomba ni heri waende nyumbani, hata ile mambo Uhuru alituambia tutalia, hii serikali tumelia. Jinsi ambavyo mnaona wananchi wengi hapa sokoni hawakutoka hapa, na kwa wote actually hawakutoka hapa kwenda kupeana maoni yao kuhusu mjadala ambao unaendelea wa kung'atua Rigathi Gachagua kutoka kiti, kwa sababu wote walikuwa wanahitajika kwenda Nakuru. Serikali ingetoa magari ya kwenda kutoa watu mashinani ama kupanga hii jambo na sub counties, lakini si kuangamiza Wakenya. Mtu ana ile pesa yake anakula ndio anatoa kwa mfuko, alafu wakute ile maneno wanaenda kufanya sio ya haki na si ya kweli. Moko kuomgi ne okoni nyaka sani pok giyango gimomiyo idwa thich oko Gachagua, kama moko to koni pok gineno rach jalup jatend piny. Mtoa Gachagua si tatizo, lakini tunapomtoa Gachagua tunamtoa kwa makosa gani? Na nini inasababisha Gachagua anasemekana kwamba afanye nini? Atolewe. Je, ule uwazi wa Gachagua kusema ndio labda unamfanya atolewe? Na hata Gachagua alitumia hiyo lugha ya mama kuconvince Wakikuyu wapigie UDA kura. Mbona wakati huo haikuwa dhambi, saa hii ndio dhambi akitumia hiyo lugha? Nilikuwa naona hata president akiwa huko sijui Kericho, some place huko, alikuwa anaongea lugha ya mama. And there is absolutely nothing wrong with anybody speaking mother tongue. George Aoko, Ramogi TV.